Wako Magnyandoat wadhi nyaka gwenge makadhwadh nam chumbi jod bura mag county ma Homa Bay koro jowuok oko mar kwedo ng'ur mar seyogi kuom dhi Mombasa bagoromo mar ndalo 10 ka gitwak ewi ka gibiro tayo chenro mag tend county no. Jod burago koni ne gidwaro lwasi mokue maginyalo twakie maonge chochni to chutho bang' bedo kod ywaruok gi tungni mapek e kinde mane gitime kampen. Jafwambo marwa ma wuok Mombasa Joja oko nigi mathoth. Mag moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi romo mar ndalo 10 ma MCAs ma Homa Bay obago e kaunti ma Mombasa ne gikone to koro chopo ne jotelogo ma pod goyo tach e kaunti ma Mombasa. Jotelogo koni en adier ni ne ginyalo bago romo e bombe man machiegni gi Homa Bay mak mana ni gineno ni ne ok onyal kelo gi kanyakla mar riwo wigi e thuolono mar ndalo 10. Bedo machiegni gi dala no nyalo bedo Kisumo kata no nyalo bedo Homa Bay. To ni biro yudo ni in the process ma obedo machiegni cha 1 or 2 members ne biro sneak mawuoge camp madhiye in their own issues moko. Mamano ne nyalo ketho goyo mbaka kanyakla mondo wawinjire weche moko. Nitie weche moko nyaka wawinjire. Onge pesa sirikal mora mora mwanyalo yie ni tiyo e yono mopogore. Pesa te bed accounted for ma ok ni en pesa county mokaw. En pesa mobiro tiyo tich ma wabiro timo kale. Gikoni puonj michiwonegi ewi kaka gibiro tayo chenro mag kaunti ma Homa Bay gin mago madwaro alwora mokue maonge tungni. Asomo gik mang'eny kabisa kendo amor kadhi dok ir jopiny to kadok ka wiya ni nono adok ang'eyo ni magi ma onego atim ma be tija magi moko do bena manyo mwandu. To kata kamano moloyo jodalawa bende uyie ni kampen cha bene tek. Omiyo kane wayudo opportunity mwanyalo bede ndalo moko 10 kirwayo obwongo kirwayo wiyi bang' kampen maratego. Jothurwa kik ubed abeda joma siko neno mana makosa mar MCA. Gigo gimipuonjowa ka gin gigo madwaro kue makende, wich mokue maonge chapni mora mora. Nikech kaluwore gi bedo mwasebedo go kani, jokama wan gadieri ni jok manyong'e Homa Bay County. Ong'e ni Homa Bay County ne gik moko tudore to tuomore. E romono, jotelogo koni gisetimo winjruok ewi moko kuom chenro ma gichano keto ong'ala manyime juma manyien ka gidok Homa Bay bang' tieko tiegruogno marumo kiny chieng' tich abich. Ng'ado ni wadwa dhi tiyo gi kue this time. For once, Homa Bay kik bede news for the wrong reasons. Wadwa ni Homa Bay mondo obede news gi dongruok. Dongruok ma Homa Bay emodwa keto malo nikech wakachap walao counties mamoko. Waunga gi samwa dhi gorego. Moko kuom gigo ma bende gikone gitwakie en neno kaka tend county biro bedo gi jotend migepe mowinjore ma biro tayo chenro mopogore mag dongruok e kor gwenge. Kendo wacho gi governor ni wadwaro ng'ama tin bende nyaka represent jomatindo e samiyiero CECs. Kech ene mobiro ng'iyo kaka nyalo handle issues. Nyiso ni sani osabiro osachopo samar youth mar telo. Ok wabi wacho kata ok wabi yie wache minyisowa ni youth biro bed jotelo makiny. Nikech kirito kiny biro chopo. Kata ka ok irito kiny pod biro chopo. Omiyo wakawe sani ni mae sawa ma jo youth bende nyaka tele. Magi ne giwacho ka bende gigoyo badgi piny bang' rem mok giyuoro e romo mar alam mane oyuore gi jatend piny Kenya migosi William Ruto e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil mokalo. Nawinjo ka jopiny wacho ni mama oringo we piny kane ker biro. Oyo ne ok wang'eyo kata wan seche mane wabiro Mombasa ne ok wang'eyo ni ker biro. To bero pango duogo wantie kendo biro yudowa tarike momiwa ni en tarik adi. Onge ng'ama noringe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.